Kaluwore koda ng'anyo mosebedo katimore pacho ka nyaka sani nitiere chik kata mana paro mar chik mano mar kaka inyalo ga ng'anyo e pacho kae. Kapok aketho sa bende napenjo kotenore kod wang'o mwandu. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni iko Ravera Albert Ojwang' e dalagi mantiere Kakoth e kaunti mano ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ochomo kono. Ponono ni wan ochopo kapok watieko chenro mar mbako romo, wabiro bedo kwa winjo na chenro mabende dhi nyime. Kata kamano, gik mosebedo katimore nyakwarom Ojwang', wang'o stesend obila e kinde ng'anyo, wang'o doho e kinde ng'anyo, wang'o nyamburko mag piny owacho ahinya mag county offices. Noneno kanyo gima notimore Kinangop. Mago to koro iwacho ni ng'ama sponsor, nikech bende nitiere narrative ma bende dhi mbele mbui ni samoro nitiere jok ma sponsor. Akene Dolphin inene gi wang' mane? Wang'o gigo kong mondi in ikawe nade? Karo were ng'anyo to nitiere mwandu mopogore opogore ma bende wang'o, to magi gin mwandu ma bende onyiew kod osuru mari gi mar oganda mobet godo ka. Okay, gima nyalo wacho e wang'o mwandu mar sirkal en achiel. Nwaneno kata last time ng'anyo mang'eny waseneno ka timore. Wafeel ama waneno ni ng'eny jok madhiga tiayo mach e mwandu gi gin jok mochul. Gin jok mochul in the sense that ging'iyo rowere modenyo. Cause clearly kidhi oko kae, vijende mang'eny onge tich, vijende mang'eny onge kuma gidagie, giwuotha, to magi jok magikwanyo, gimiyo siling 200, 300 kama 1,000. Makata mama wego manyoro cha bende no chul. Tinyisogi ni mondo gidhi giwang'. Another thing mamiyo ji wang'o gik ma giwang'o gi en mirima. Ntiere mirima to gika police okelo lweny gi oganda, ineno ka mirima magin godo cha unu goyo wanade to wan gi lit. Ineno ema kelo weche mang'eny, koro giketo asira e wang'o gik moko. To kanyal wacho ni wa support mondo jo wang' gik moko. Kata looting mar dukni. Police seche magigore gi nyithindo gi e ng'anyo, onego bed ni gi protect ang'o? Gi protect businesses. Kaka nineno Nairobi CBD kaka nobedo notimre on 25th, nok en gima ber. To iyudo ka sirkal gin gigegi emane gi protect. Nyiso ni gijitenga, giweyo rahia ohinyre, kata jo biashara go ohinyre, lakini gin gigegi. State House ne giloro maber, Parliament ne giloro. Kar mondo ne giol polise go odhi ochung' e dukni, gi sandwich dukni go mondo kik bed vandalized, gi looting mondo timre. Gin gineno mana ni kuma gintiere cha gi protect jogegi. Political class gin ginon ni gin so special, gin emanego bed ni gimiyo gi security, nikech ging'eni police bro timre nade? Bro deal gi jopiny e ground. Koro ng'enyne waneno ni seche ma gik makamagi timre sama ng'anyo dhi mbele, gin ga jok mochul ni mondo gidhi gitim. Gima notimre nyoro mawego, ok anyal wacho ni ne gin jok manochul. Mata mirima mar jopiny kaluwore gi gima notimre e nek mar owadgi. Nok gin jok manochul. To kinyalo ng'iyo kata gima ne timre nyoro, it was a way of mourning, of Luo mourning. To nineno kaka gitim kwa mon ga en ga kaw maiti kochopo dala to en yuak to dhok to wachomo ga dala. But mai kata en ga ng'at monegi ji chomo ga dala titero ng'ani kete dala to idhi ike. But gima nuneno timre cha nyiso ni jopiny nigi mirima. In as much as nentiere ni onge Ruto must go chance, it shows that people are tired. Jio lakini giwuondre ni ati sijui. Naneno kata ka Robert Alai wacho nang'o ni kamane kaka Luos are mourning, which is a lie. Wajo Luo ta aja Luo ta ng'e kaka wamon. Nikech kaw maiti lep kitero teselo bila. To gitiayo mach ne gin jowa ema notimo kamano. To ok ne gitime ni ati en morgi, ne gitime nikech gihol to gimirima mane gin go. Koro jopiny ol, onge tribe mabedo treated specially, in a special way. Jite winjo marach, jite winjo matek, to jite dwaro ni change mondo bedi. Yes. Pero kama na Dina, para mais nyalo somo kotenre kodo